Alright, ero kamano ka chal ka gima uyiero ni mane wach, mane okende chunyi wach nikech Umoja ang'o matimore? To dong ing'ene ogweya kumoro. Mabe nyaka duoki nikech ing'eyo. Owacho no chiwo ler gima timore, yes, but inyalo wacho gimiro wacho. Ing'eni gima timore ka sirkal masani oweyo gimoro amora piny pangla ne lwet japiny. Mokuongo mokalo ka nwagoyo press kaka jo United Rotary Government. Mwagolo loopholes kama wane gi ng'ikruok e weche mag mafuta ma pacho ka. Mwakelo nying jok ma osebedo ka bedo ng'ikni gi weche mag mafuta pacho ka. Nyiso sirkal ang'o manotimo? Onge mano sirkal madwa konyo jopiny. Namba 2, sirkal maneno dwa konyo jopiny ni. Sani GDP ratio marwa, GDP to debt ratio mar Kenya wan kamarach. Emomiyo sirkal be nyaka ywa socks. Sirkal koko ywa socks kidi. Anyisi ine sirkal samoro iwacho ni odewo jopiny. Ato amba japiny, ato okodewa, samoro into nitie kaka odewi. Tiwinjo sama mafuta dhi omedo gik mang'eny ei Kenya ka. Mano gima nyaka ung'e. Wachuru wach mafuta to kok uwuo nikech wang' kaka unago press kocha kaka United Rotary Government ang'o manotimore? Ok okaw kata seche 2. Donge duoko bech mafuta piny. Ang'o ma girito sani? Kata jo ODM mineno samoro wacho ni bech mafuta sani ni maber. Donge bende gine ndara. Giwacho ni ni maber. Giwacho ni otek, piny tek to gitemo wuoyo gi sirkal mondo gimany kaka inyalo fuong wach mar nengo mar mafuta ni. Sirkal gima ne sirkal otimo noko kawo pach jopiny. Nikech en okawo pach jopiny, jo ODM go bende nie pach jopiny. Koro gik ma sirkal timo gi. Ko gik ni 2 years ni Kenya dhi timore kama. Wadhi hinyore bati. But yiero mondo aduoko. Wadhi hinyore. Yes. E gimoro achiel.